Pakruoth nyikwa Ramogi erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kae ndi wamor kukete ka une wang' sa e chenro mar duol manie kidienje ariyo. Mokwongo onyiso gima osebedo katimore pacho ka, kasto mar ariyo wago mbaka. Kawuono wendowa en Mheshimiwa John Mbadi. John Mbadi en jakom mar ODM kendo en jaod bura mogwel bende. Gimomiyo wadhi wuoyo kode kawuono, nyo gichako chenro mar ji ndikore kaka jochama mag ODM. Ne gichake gi Siaya. Obro penj ni chenro no chopo kanye? Jama mag ODM. Ne gichake gi Siaya. Obro penj ni chenro no chopo kanye? Ji adi makoro sendikore to dhi kanye bang' ma. Dhi timo nang'o mondo mi ng'ur kik e chama mar ODM ka. To kin gi penjo mora mora ma kaka inyalo yudo waria deka 600 ora mana nyingi gi kumenene Ramogi TV gi penjo ma in godo ang' obro penjo Mheshimiwa John Mbadi men jakom mar ODM kaka gide timo mondo ODM obed mongirore chuth kakoro chenro bende dhi higa mar 2027. Anto nyinga Trevor Umbija jandingo panga jonyakach dendo Umbija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. Nilienda kumuona CS Chirichiri na ndio akaniambia mafuta sio yangu tena, mafuta ni ya kampuni inajiita Garana. Kaambia sijauza mafuta yangu wala sijasaini mkataba na hiyo kampuni inajiita Garana, kwa hivyo mafuta ni yangu. Jaohala an Joroge omakochung'ni mauta manyocho goe wath ma Mombasa en mare kendo ni obila nyocho teke molal kode kotemo manyo ratiche. Sirikal koro keto yore mag chike matayo kaka skunde nyiewo mwandu mag tayo chenro magi. If the fees suggested will be charged on people doing a wedding, that will be double taxation because as we buy marriage books at 25,000. Riwruok jodolo kod kanisa CCAK oywak ne sirikal mondo gol jo Kenya e bugo mar pek mar ngima. Nero kamano kuom keto Ramogi TV ka jaloko maro kawuono en Belinda Adhiambo nyarge Makala. Wachaka ni weche manyien mag biro irwa kaendi ni an Joroge ma en miyo mayangore ni nyocha olal godo bang' golo duonde oko ni sirikal temo gwenye e chenro mar kelo mauta e pacho kaendi kowuok e pinje maoko. Kawuono no wuok oko kendo no chopo e doho. Ano mako chung' motegno ni mauta no mayuar mar yorok mare koro chuo chieng' en mare kendo en kod ratire wi biro mare. Ano lero ni nyocha olal kode gi ji ma ichich ni gin obila mag okwach kich kendo mobuogo ngimane bang' ka nyocha teke kowuok e log tich ma okwach kich kama nyocha odhi ndike dhoge e wi wachno endo. Oyango ni nyo oduoge yudore mana ka en kar dak mar Nyayo Embakasi bang' jogo weye thuolo. Odiochieng' manyoro bad migawo mar KPA nyomako chung' ni gin ok ging'eyo miyono. April na after that ililipwa kama kawaida kama sheria, na nimekuwa nikisubiri kila wakati kupewa import permit ambayo sikuwa ninajua inahitajika, na wakati tunasubiri nilienda kumuona CS Chirichiri na ndio akaniambia mafuta sio yangu tena, mafuta ni ya kampuni inajiita Garana. Kaambia sijauza mafuta yangu wala sijasaini mkataba na hiyo kampuni inajiita Garana, kwa hivyo mafuta ni yangu. Ndio akasema haiwezekani na nifanye kwenda kwa CID headquarters kurecord statement, na nikafanya vile, na kufika pale after kumaliza ndio ilikuwa wakati wangu wa kutoweka. Sirikal osiemo bede migepe kod kembe mag piny owacho mapok odar chuth kendo chako tiyo kod yo manyasani mar chudo e mbui mar e-Citizen. Kembego nyisi ni ochak chudo e aguluno kaka ne jatend piny Kenya William Ruto golo chik. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyo waler. Ne en romo mane oluonge jotatije mag kembe mag sirikal. Romo mane ochwe kom kod jagoro mogirore Julius Bitok, jatend jotije sirikal Felix Kosgei kod jagoro mar buche jotend migepe Masi Wanjau. Penjo ne en gimomiyo kembe sirikal kod migepe maromo 17 pok ochako chwalo chudo magi e yo manyasani mar mbui.
mar e-citizen kaka yandi oketie chik kod jatend piny William Ruto. We had exempted it because of the complications that really come with onboarding of those services, including also services by Hustler Fund. These are some of the exemptions we did at the beginning to give them time to be able to integrate their systems. Moko kuom kembe piny owacho kod saga makoro yudore madiny nikech pota chudo marge yo ma ok nyasane okelo kanyakla duol machoko osuru KRA kambi teko stima KPLC duol mar piny pacho ka NEC kod okumba mar thieth NHIF mamoko ting'a guch ola mar somo HELB, ola mar Hustler Fund, osiptal ma Kenyatta, duol mar rango rang'iny mar mwandu pacho ka KEBS, dero maduong' mar Kenya NCPB, kambi gach okolo Kenya Railways, kambi mar ferry kod kar tiegruok mar Kenya. Some services provided by KRA, some services provided by KEBS, some services provided by KPA, some services provided by Kenya Power, including application. Julius Bitok kod nyawadgi Masi Wanjau ukoni kata kamano piny owacho osegoyo okang' yor medruok mar osuru kowuok milion 70 nyaka milion 200 nyaka sani. There has been a revenue growth starting from about 70 million at the beginning of this year to about 200 million, and we expect that amount to grow. Gikone piny owacho medo kaso tiendgi mondo ket chenro duto e yo manyasani ne jo Kenya man kod pek. We believe that we will have upwards of 17 or 18,000. With the interaction back from users on services that we would want, we are optimistic that we could end up to about 20,000 services. And I'm happy to inform you that the PSS have agreed that we are going to work together with them to ensure that all the services are 100% integrated by 31st of December this year. Jatend piny William Ruto yando chiko mondo chudo duto mag piny owacho ochwali agulu achiel kokale namba mar 2 nyade uchiel. Walter Nyamaga, Ramogi TV. Piny owacho golo boke mabiro keto chike wi chenro mag ng'iewo mwandu kod gik somo mitiyo godo e skunde primary, secondary kod kuonde tiegruok mag piny owacho. Ka chenro ni nenre ni gima biro keto nyong'ong e wi kaka itiyo gi omenda e skunde mapacho ka. To kata kamano, riwruoge mag jopuonjo kwedo okang' ma kamano ka giwacho ni ne ok okawo pachgi e wi chenro no kendo kata omenda michiwo e skunde ok oromo tayo chenro ma kamago. Lydia Keyo miwa ler mar wachni. En oboke maor ne jotend skunde primar, skunde sekondar kod kuonde tiegruok ma Thurka, oboke manyiso lai manyien mar ng'iewo gigo mitiyo godo e skunde ma pachoka. Oboke no nyiso ni orak mag ng'iewo gik mitiyo godo e skunde ma pachoka nyaka go sei gi jalony weche ng'iewo kata license procurement officer ka chenro mag ng'iewo bende owinjo tagi jolony weche ng'iewo mopuodhe. Bende onyiso ni skunde go owinjo bed gi komiti ma puodho rak mag ng'iewo go, ka jokanyo mag komiti no owinjo bed gi jolony weche mag ng'iewo kendo nyaka gibed gi oboke manyiso ni opuodh gi piny owacho. Oboke no dwaro mondo jopuonj madongo oti kod tudruok mag yore mag mbui e tawo chenro go kaka yor neno ne piny owacho yudo ler e wi kaka omenda tiyo e skunde go. Jagoro mar Nat Bade ma Kisumu David Obwon onyiero okang' ma kamano kowacho ni piny owacho ne ok onywando pach jokanye sekta mar somo komedo ni thoth skunde ma pachoka onge gi teko sitima kod tudruok mar mbui ma oboke no dwaro ni tago do chenro no. Whatever stakeholders involvement of team unions, Nat, Kupet and any other, be also be involved in putting their input mondo gino succeed. Much of this work, but only able to internet. Are our schools connected to the internet? Do they have accessibility? These are issues. Masamane director Pokogol Sakulane, no negwini to the ministry concerned. Want to address some of the missing gaps. Obwon wacho ni omenda michiwo e skunde kod kuonde tiegruok gi sechegi okoromo loso komiti mar jolony weche ng'iewo ka koro odwaro mondo mi piny owacho med kwan omenda mitere skunde e ka okang' ma kamano. To kadi policy guard dwaro mondo circular be implemented, then let them streamline the way magero pesa ne skunde, and they also increase the capitation to our schools so that these procurement committees can be put in place. Otherwise, one union, one only circular is just ambitious, it's a PR, this is public relations circular.
mokyalo tiyo. Oywago nok mar jopuonj kowacho ni oboke no medo tich ne jopuonj madongo mathoth gi bende ithoro nywandi e chenro mag puonjo komedo ni jopuonj madongo go onge kod lony e konyo tao chenro mag ng'iyo makamago. The kind of work one no kaini to budwa ni jopuonj koro teacher ko puonjo. Sama ge puonjo will be teaching their subjects. So it means therefore that these schools must also be well staffed so that teachers be removed from the timetable and to be doing this kind of work. They must also think alongside additional of staff, retraining and retooling of teachers so that they understand the nitty-gritties beyond the procurement act. E kinde ma skunde ywago nok mar omenda michwalo negi, riwruoge jopuonj chich ni ma chalo chenro ma piny owacho dwaro duoko godo piny kwan mar omenda michiwo ne skunde kod kuonde tiegruok ma pachoka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Piny Kenya kaachiel kod Romania kawuono ne oketo kokgi e singruok ang'wen madongo kokalo e twak e kind jatend piny Kenya William Ruto kod jatend piny Romania Klaus Yanis ma oromo kawuono e boma ma Nairobi. Ka oloso e kinde twak margi, jatend piny Kenya William Ruto ne oyango ni kaluwore kod tudruok maber manie kind pinje ariyogo, gisingo mar jiwo tije mag ohala kuom tiyo maber gi chiro mar Afrika ma Ugwe mondo kel tudruok makare kind piny Kenya kod pinje ma Ulaya. Pinje ariyogo ne oketo kokgi e barua mar winjruok ma idendo gi dho ngere ni Memorandum of Understanding e wi alwora kod lokruok mar kor lwasi, medo jiwo tudruok e yore mag rito alwora kod lokruok mar kor lwasi bende. We have taken note of the warm and cordial relations that exist between Kenya and Romania, whose inception in 1968 saw initiation of collaboration in diverse fields. We have in this regard reiterated the imperative to escalate our cooperation across all spheres of mutual interest, including political, social, and cultural and diplomatic domains. During our discussions, we have deliberated on a wide range of subjects across various areas of common interest: trade and investment, environment conservation and climate action, political and diplomatic dialogue, cooperation in ICT, agriculture, and of course, the people-to-people engagement, especially the discussions on peace and security, and the most important component we share of our belief in democracy. Riwruok mar jodolo kod kanisa CCAK okwedo sirikal kaluwore kod chal matek mar ngima kaachiel kod usuru mamalo mapacho kaendi. Riwruogno ne oyango ni ok gimor kod medruok e omenda ma ichulo e tije ma sirikal chwalo ne oganda. Jakom mar CCAK Bishop Hudson Deda ne oyango ni medruok e omenda ma ichulo e barua manyiso ni ng'ato osedonje Kenya biro jiwo timbe mag anjao e kind rowere. If the fees that is suggested will be charged on people doing a wedding, that will be double taxation, because as a church we buy marriage books at 25,000 from the government so that we can register marriages. And so charging the same people again, the much that was proposed, it is double taxation. And two, it will discourage the young people from getting married in a godly way. And therefore, at the end, then probably that can only encourage LGBTQ and prostitution and other things, which we don't want to see in this nation. Wadhi yu moro machuok to jodolo ne ywak e wach mar ni ng'ato usuru ming'ado joma donje keny, ok joma osedonje Kenya, joma donje keny e Kenya ka. Mane gima temo wacho. Udugu mag daka moko matin kudhi mabor ahinya. Jipange na View sasa iko hapa sasa.
Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua jipange na View Sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. You stay soft after concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. You stay soft after concentrate. Also available in convenient sachets. Kete Manaka Ochopo Samakoro Ramogi TV yango hike marario yamo Tomae oknyal timore kayonge kaka jaera marwa Tarika chiel dwe mara pargario Koro wachuake tomana maberchu The Garden Bondo John Jr. Kod BV Band Biro chuako budho nyaka che Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie. Mae Kikbai, The Garden Bondo, Kapio Junction, Samachon. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Kamana nyako mkete Ramogi TV kawadhiane weche manyien ni komiti mar od bura mochung' ne loso budget chano medo omenda maromo bilion 200 budget mambalang' mariko omenda 2023 nyaka 2024. Jakom komiti no Ndindi Nyoro lero ni omenda makamano idhi tigo de chulo gope mag piny Kenya masani koro romo mana trilion 10.2. Kaka jafumbo marwa Chris Owino leronwa luoro to nitiere ni sirikal nyalo medo juogo jopiny usuru mamalo e siro budget makamano. Kao loso kod jofwamb weche bang' tieko romo mage kod jokome mag komiti mag od bura ewi budget mambalang' mar 2023-2024, jakom komiti mar od bura mochung'e loso budget Ndindi Nyoro oyango ni gope ma piny Kenya nigo sani ochung'e trilion 10.2. Government data, the last one I checked in the central bank was 10.25 trillion Kenya shillings. However, I must say that that has marginally increased because by that time, the dollar was not trading at the current level it is trading at in regards to Kenya shillings. So our debt is, we can say it's higher than 10.25 trillion Kenya shillings. Kaluwore gi kweth mar Ndindi Nyoro, gichano medo omenda mambalang' maromo bilion 200 e budget mar hikomo mar 2023-2024 mar chulo gope bero sekta mar pur kaachiel gi mano mar somo. The essence of these supplementary estimates is that we are revising our budget upwards by a tune of around 186 billion so far, and with a few additionals that we may end up incorporating, we'll have additional expenditure of around 200 billion at the end of the process. And this is on top of the 3.744 billion, like trillion budget that we read earlier in June, which was 3.744 trillion. That is now being escalated to just around 3.95 trillion Kenya shillings. Nyoro yango ni gope mag piny Kenya medore gi bilion 450, thuolo moro amora mateko siling mapacho kae olwar kae pimo kod dola mar piny Amerika. Anytime our Kenya shilling loses by 10%, and it has lost by 20% this year,
a variation of the Kenya shillings to USD by 10% adds to our national debt 450 billion Kenya shillings without borrowing a single shilling. Kopogore gi chulo gope, medro e budget mambalang dhi bugo migawo mar pur kuom keto negi omenda mar bilion 8.25 mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo e chak higa manyien. The other very critical element why we had to revise the budget is because we need to capitalize other very important sectors in regards to Kenyans. One, we are adding 8.25 billion Kenya shillings into fertilizer subsidy. We are capitalizing our fertilizer subsidy as we aim the long season where the planting will be done anytime before the close of this financial year. Jopur mag niang' mosebedo ka bandho kembe gi kuom thuolo malach bende nyalo bwonjo nyaka e bengi bang' komiti man Ndindi nyoro keto negi tenge omenda maromo bilion 1.5 mar miyo gi chudo. The second provision that we have made in this supplementary is that we have added 4 billion shillings into coffee cherry fund. It goes into assisting the coffee farmers across the country. The other element is that we have put in money for sugar farmers, majority of whom are owed colossal amounts of money. We have provisioned over 1.2 billion Kenya shillings that will go into paying farmers in terms of arrears they are owed across the country, that is sugar farmers. E sekta mar somo, omenda maromo bilion 5 ibiro tiyo godo e siro skunde mag sekondar madundo mag JSS e gero klese. To make sure that the children of Kenya continue to go to school uninterrupted, we have been able to capitalize or to add more money into our JSS capitation. That is around 5 billion Kenya shillings on JSS. We have also been able to add more money into help and to also capacitate the new university funding model, making it a reality. Ponono ne jo od buro podho budget mambalang kaka ochan kod kweth man Ndindi nyoro, kwan makamano dhi ting'o malo budget mar hikomo mar 2023-2024 nyaka trilion 3.96. Pod oko yangore ni piny owacho dhi golo omenda makamano kanye, gino makelo luoro ni sirikal nyalo dhi nyime kod juogo jopiny osuru mamalo e siro budget no. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto ne ochako jiwo jo Kenya ka oketo lek mar chopo e kwan mar yien bilion 15 e pacho kaendi. Odiochieng' manyoro chenro mar pidho yien ne geto pidho yiende maromo milion 100. Penjo maduong' en niya, to bende kwan mane geto no nochopo koso oyo? Cleophas Oluoch nigi ler mar wachni. Jo Kenya ne wuok oko mar pidho yien e odiochieng' manyoyangi kaka mano mar yweyo. Jotelo kod jopiny ne ochopo e bunge kod kuonde motuo ka gimuomo koyo mang'ich mane okwako gwenge mathoth. Jatend migawo mar alwora Soipan Tuya lero ni lek mane gintiere godo dhi chopo kare. Mano bang' jo Kenya ndikore e mbui mar Jazamiti. Soipan Tuya bende kokalo e mbui mare mar X kata Twitter ne okawo thuolo mar goyo ne jo Kenya erokamano kuom pidho yiende kendo jiwo oganda mondo opidh yiende mohewo milion 500 kapok ochopo Christmas. Gwenge mopogore opogore ne opidho yiende maromo kamae. Kaunti ma Migori ne opidho yiende maromo 1,108, ka kaunti ma Siaya ne opidho yiende maromo 91,216, ka kaunti ma Kisumu nyaka sani yangore ne opidho yiende maromo 103. Pith mag yiende bende ne otimore e counties ma Kaluo, kama oting'o kaunti ma Siaya kod mano ma Homa Bay. Kaunti ma Mombasa ne okodong' chien, ne gipidho yiende maromo 100,000, to e kaunti ma Narok, komishona e kaunti ma Narok bende ne opuoyo jodak, jotelo kaachiel koda ka jolimbe mane opidho yiende makoro romo 148,914 e bungu ma Mau. Jatend migawo mar pi Zakari Njeru bende ne otelo e nyasi mano mar pidho yien e kaunti ma Kiambu, kama bende ne opidh yien e nyasino maromo 11,000. Kata odoko ni kwani nyalo nenore ni piny, geno pod nitiere mar dhi nyime pidho yiende kapok ochopo nyasi mar sikuku dwe manyien. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.
Piny owacho ka okalo kuom duol ma ochung'ne ji manigi ng'ol dhi nyime kod gero kuonde somo mag jogo manigi ng'ol. Skund primary ma Migori piny owacho ogero kar somo mar jopuonjre manigi ng'ol, chenro ma okawo omenda maromo siling milion 3. Lipot hukum duolno man National Council for People with Disability yango ni kuom maloyo oganda milion 1.7 pacho kae ma odak kod ng'ol mana tamalo 39 kende emosudo thuolo mar somo skundego mag primar machiwo thuolo ne jopuonjego ma odak kod ng'ol kaachiel kod mago monge kod ng'ol ka bende mana tamalo 9 kende mar jogo modak kod ng'ol emosudo thuolo e somo skundegi mag sekondar. Lipot ma ogorogno mar Zizi Africa e higa mar 2012 bende yango ni kuom jopuonjre duto madhi e kuonde tiegruok mag courses go mag lwedo kata TVET e piny Kenya mangima mana tamala 4 kende ema odak kod ng'ol. E okang' mar chiwo thuolo ne jogo modak kod ng'ol mondo som, piny owacho ka okalo kuom duolno ma National Council for People with Disability dhi nyime kod gero kuondego mag somo e skunde mopogore opogore e piny Kenya. Fund construction of physical facilities where they need classrooms, we give them classroom. If they need a dormitory, we give them a dormitory. If they need a physiotherapy. And we are very happy that there is a workshop that has been constructed here, and we will continue also to supplement this so that those who cannot go directly into the TVETs or to the VTECs, the ones that we support as a county, can also find a place like the one that has been constructed here. Sikund primar mar Migori en achiel kuom skundego mabende koro segere klese 2 ma idhi tigo e chwalo somo ne jogo modak kod ng'ol to ahinya mago eko mantie kod ng'ol mar wich. Koro manyiso ni chakre kawuono wayawo skul osebedo registered Migori Primary ka miluongo ni Migori Special School for the Intellectually Disabled. Tiende ni en udhi deal gi nyithindo manege opungufu ng'ol mar pungufu mar akili mar ubongo. Koro ne parents duto kumoro amora mauntie within Migori County warwako ka school dhi bedo boarding machiegni. We came to Migori because we have funded the construction and furnishing of this classroom and workshop block. 2 classrooms and 1 workshop at a cost of 3 million. Julio Jamatiko duolo man National Council for People with Disability mani ochope ya wayanga klesegi ne owacho ni kata bed ni giketo kuondego mag somo ne jogo modak kod ng'ol. Gombo margi en jogo modak kod ng'ol osome skul achiel kod jogo eko moko dak kod ng'ol. If we can't provide facilities, the children with disability are completely helpless and they belong to us. They depend on us to provide. If we provide facilities, they obviously will come out, and that means inclusiveness. And we are very committed to ensuring that we facilitate where we can in a small way possible. Ywak osebed ka igolo ne jogo modak kod ng'ol ok oseyudo thuolo mar somo nikech nok mag skunde mag jogo eko ma odak kod ng'ol e pacho kae. George Juma, Ramogi TV, Migori. Piny mangima ingo dichieng' jiwo lwenj kedo gi tuo mar sukari. Jogo manigi tuo mar sukari e kaunti ma Homa Bay dwani mondo migawo mar thieth e kaunti no oketo kenge makare manyalo miyo giyudo yedhe mag kedo gi tuo no. Jotuo mag sukari wacho ni gisebedo ka gitiyo gomenda mathoth e kinde ma gimanyo ute thieth mani kod yedhe mag sukari. Migawo mar MSF ojiwo sirikand kaunti ma Homa Bay mondo ne ni kwan ute thieth mathiedho tuoche mag sukari omedi e kaunti no. Now we are here at the market celebrating this day, and also to put more emphasis and lobby for the government support to put more efforts in the management of NCDs, including diabetes. Diabetes is not only a healthcare challenge, but is also a social challenge. It affects people economically because if they are not well managed, the people are not able to contribute effectively to the development of the country. Waseyudo ka ong'eny kendo joma kata jomoko mangi tuo mar HIV be chaki wayudo ka koro gimbe gichaki develop tuoni. Omiyo wayudo ni entiere kendo
sani ne osechiw gimiluongo ni CHP kit mane wasemiyo nyamrerwa kendo sani gidhi pime e kor gweng' kendo gibiro timo gimiluongo ni referral. Samoro wanyalo muonyo yath to wan kod kech dala kucho chonde ma imuonyo yath iwinjo ka samoro idenyo to yudo samoro chiemo gibedo matek. Koro ma mondo ka sirikal nyalo konyowae masinde moko mag pimo sukari gi kinyalo kelwa gweng' machiegni turu nyamrerwa to wadhi irgi machiegni. Tuo noyud kane sukacha ne en 21 gi sama wuoye ni osedok chien kaluwore gi yedhe masebedo katiyo ga muonyo yath okinyi godhiambo maonge thagruok moro amora. Donjane weche mag tuke ni bang' bedo gi pek mar yudo omenda gikone to tim mar Kisumu Lakers matugo tuke mag hockey oyudo sir mabiro miyo gi thuolo mar yuoro tuke mag hockey e kinde klepe mayudore e pinje mag Afrika. Tim no mawuok e kaunti ma Kisumu ne onge gi geno mar yuoro e tukego. Kata kamano, koro ginyalo buonjo bang' yudo sir mar omenda maromo siling milion 2.2 kowuok e kambi mar Rento Africa. Tim no bende omi mitoka magibiro tiyo godo e wuoth margi mar dhi e piny mar Malawi kuma ibiro bagi e tukego. Anya wacho ni timbe kaka koro Malawi nikech this is the second time mawadhi e piem mar ACCC nok ne gibiro last time ACC manokalo no. Koro ing'eni for kaka one players waikre wang'eni team mora mobiro wakao kaka final, any team waromo godo watugo go kaka finals. Team wa oyudo sponsorship mar milion 2.2 to koro onyalo miyo wa jinyo kabisa nikech koro wan gi nyalo madhi Malawi mayot kendo wadhi tugo gi chuny achiel ma waduogo kombe. Kocha mar Harambee Stars Engin Firat chwero loya bang' jotuke mag Sulwe Joseph Okumu, Eric Ouma Marcelo, Daniel Anyemba gi jatugo madiere Ayub Timbe yudo hinyruok kendo nyalo bedo oko e tuke adhula mag manyo tiko mayuore tuke mag pinje duto. To kata kamano, Engin Firat nigi geno ni jotugo mabiro yudo thuolo mar kawo kar jogo moyudo hinyruok biro tugo maber kendo konyo Kenya bende. Harambee Stars biro rakore gi tim mar Gabon e boma ma Franksville chieng' tich ang'wen kapok gitugo gi tim mar Seychelles e boma ma Abidjan, Ivory Coast chieng' wuok tich mabiro. Stars igeno ni biro wuok pacho ka endi odiochieng' makiny ka gidhi e piny mar Gabon. We are really excited about this opportunity and these games. You know, we've really prepared well. We've played some good quality friendlies throughout the year. And I believe now the coach has the correct strategy and he has picked his arsenal to go and do the job. That this team is still not ready. I need time to go on in details. And this is detail work. You cannot make a team in national team in 7 months. Why not? Because how many trainings you have? It's not a club team where you train every day. Bas mane kama olore kidieny mokwongo mar chenro mar duol kama omiyo weche manyien matimore wachiegni donje kidieny mar ariyo mwagoye mbaka gi Mheshimiwa John Mbadi men jakom mar ODM kendo jaod bura mogwelo sechope ka endi e studio waka wadhigo kode mbaka ni chenro magin go mar ODM chalo nade. Ne gichako ne gidwaro ni mondo ji ondikre kaka jokanyo mag ODM gisechopo kanyi ji adima gisendiko to gi chenro mane mar mondo mi kik ng'ur mang'eny bede i ODM kanyo to gichano dhi kuonde mopogore chieng' mane mbaka mwadhigo kode imbe kin gi penjo moro to dwaer mondi ornwa kaende 2-3-6-0-0 sani to wasomane kaka pachuringo sani Ramogi TV Trevor sani koro jotend kanisa nyalo yuago medruok mar ngima to kinde mane gisidho jatend piny e loch to giduto ne gimor. Sani koro tek ne ji te both Kenya Kwanza kod Azimio aneni makare sana Rapogi Kanyamkago ka osiepa ma Otis Tenga Oganyo mar Rapogi Kanyamkago. Erokamano ahinya wamor gi Ramogi TV ma Juang Jaseme. Erokamano ahinya an baba Anan kan katito Ramogi ler Kenya koro romo wagi weche mag mibadhi kiny ka kiny to ochomo Kenya ni ochomo kanye. Ramogi TV ma Otis nyakwar kanga an Busia aluwo chenro mag rameny piny maber. Erokamano ahinya
mamor gi Ramogi TV ma Juang Jaseme Charles Oluoch kata wuon Tiacha kawuok Rabar kata kungu bija kaka piny medo ru e kaka gima bende medo bedo matek. Kenya ni ochomo kanyo ridore jo kama erokamano ahinya. Mosno mheshimiwa jood bura mobalo gi jood bura mantiere bunge onego teng' lwetgi ang'o momiyo bunge kod jatelo mag political parties riwo lwedo ma Raymond Dalo Nakuru bunge Manyata. Erokamano ahinya koduogo to wago mbaka gi mheshimiwa John Mbadi e weche mag ODM ni ODM ochimo kanye mane mbaka mwadhigo bang' dakika matin kik dhi mabor ahinya. This week's winner is Godfrey Mwikali. Hello? Hello. Godfrey, habari? Nzuri sana. Mimi naitwa Mokaya Junior. Ndio. Na kupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Ndio. Godfrey, nataka kukujulisha. Yes. You are our weekly winner of $500,000 shillings on the Jipange na Viusasa draw. Asante sana Mokaya, asante view sasa, asante sana, nashukuru Mungu. Star 487 star 3 hash is the match. Toka kuambia. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand mondo bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Higni 2 nyaka ne wachak chenro magwa. Nyasaye osebedo jakorwa. Chenro mar Injili kalo biro iri e alama kende mar goyo erokamano. Wabiro riwore gi jokristo mag Anglican Diocese Mabondo e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral mantiere chuny boma Mabondo. Bi mondo wapak Nyasaye kanyakla kochakore saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally e gima japur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo moro amora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyien to sama wapitho cha be nyaka wapith gi diek. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana e wi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo.
En hera gi lony moketie loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta mana e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Next on Shambhala Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? It's true, Saja. You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. But I have a problem. Shambhala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka endi wadhi chenro mar ariyo mar kidieny mar ariyo mar duol kamogo mbaka gi Honorable John Mbadi men jakom mar ODM kendo jaod bura bende mogwel. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Nyocha uchako chenro mheshimiwa mar ndiko ji kaka jokanyo mag ODM. Chenro ni osechopo kanye? Erokamano Trevor kendo kuom gwelaka mondo wago mbaka gi jowa ma winjo dhowa oganda wa ma joluo. Kachiel gi jo kanyono mag duond bura mar ODM. Adwa ni akete maler ni ok ni wachako registration. Wachako gima kisungu luongo ni verification and registration. Yani ka uthuolo ni mondo ing'e ka be in achiel kuom jakanyono mar duond bura mar ODM to ka ok in jaduond od bura mar ODM to in gi thuolo ka in gi gombo mar bedo kodwa kanyakla achiel mar registration. So verification e namba mokwongo. Nikech ng'eni weche wa mag political parties gi register political parties seche moko makosa ng'enye jomoko igole duond bura mar ODM ka ok gin ok gipuodho. Jomoko bende samoro nyalo nwang'o ka in e chama moro ma ok ne onego bed ni nitie. Koro watemo wamiyo ji thuolo mondo orangane ka gin joduond bura mar ODM kata ka ok in to idwa bedo ti register. Koro eka wachake process onyocha kwa chake bedo ochake gi Siaya chieng' Jumamos, then nyoro chieng' Monday nyo wan Homa Bay. Koro pod wabro dhi kamano e counties mamoko nyaka waneni wawuothe ng'eny counties me Kenya ka kapok watimo yiero ma party biro timo chakre ka dwe mar ang'wen higa manyien. Wabiro lande ayanga National Executive Council Committee mar bura kata kuku mar duond bura mar ODM biro lando sama wabiro timo yiero ma gwenge kucho. Ndikruok ni to gicheko ka in jakanyo mar ODM ni en mar mondo mi chamo bed gi mbi mare kaka pile. Tang'o mi uchako gi kuonde ma unego teku mani malo. Wacho Homa Bay, wacho Siaya, ang'amu uchako gi kama chama onge gi ji mang'eny ahinya, udhi kata Meru, Nyeri moro, uchako gi kuonde ma une gi ji chiegni ata malo 90 gi wiye. Ere tiende? Gimoro amora midwa timo nyaka bed nitie kama ichake go. To bende seche moko kidwa ikori maber kata kidwa dhi nyaka ichak kuma inie gi teko. Ok idhi chaka kuma
ok in gi teko maber nikech inyalo yudo kapok ing'iyo gi ng'wech kata ng'wech ichake kiyong'o koro kidhiye matek koro wan bende nyaka wachake gi kuon mabe wanie gi teko ka koro wadhi kuon mabet nyopok wabedo gi jochama motegno ahinya. To bende adwa golo paro mar ni piny luo kende ema ODM nie gi teko molo kuonde moko te nikech teko mar duond bura ing'eyo gi ji mose ndikore e duond burano. King'iyo orodha marwa kaunti ma ji ose register mang'eny mogik en Busia ma ose register jokanyono mag ODM gin 69.9. Koro inonga kendo maluwo en Kisumu, Siaya onge matop go. Namba 2 en Kisumu, man gi 64. In fact, Busia is 65, 65. Kisumu ni 64. Namba 3 en Homa Bay. Koro na Homa Bay namba 3. Namba 4 en Kilifi. Koro kwa chake gi Siaya ok wachake gi kuma party ni guteku muno kuonde mamoko. Busia ma party ni guteku muno counties duto te. Keche ma members wang'eny mogik. To kwa chake gi Busia, wachake gi Siaya. Kaito wadhi Homa Bay. Koro bang' mano bro lando kendo kuma wadhiye. To gimwadwaro en ni wadwa ni jomatindo ahinya jomatindo manyopo kobedo members kata jokanyono mag ODM wadwa ni gidonjie chama kabisa mondo gikaw chama ni kaka margi kech ng'eyo ni ODM ochung'ne gima kisuluongo ni social democracy. To joma social democracy nyalo konyo mang'eny maber mogik en jomatindo. Koro wadwaro ni mondo wami jomatindo thuolo gi teko mondo obed onywandgi e weche mag party. To mano ok nyal timore ka ok gi ndikore e duond bura. To utimo nang'o mondo miyo jende ma pachgi samoro nokomako kaka ne ODM gore ne piny chakre chon nikech joma koro dhi goyo ombulu higa mar 2027 gin joma nonyuol higa mabiro 2010. Mago joma tindo mok nyal paro kedo mane ji ka mbadi giri kedo ndalo machon. Gin sani koro gima gineno en gima timore sani. Pesa moko matindo tindo ma ji chiwogi. Ang'o modhi timo kaka ODM mondo mimbi maru obed kata gi joma tindo nikech joma dhi go kura higa mar 2027 gin joma sani nonyuol higa mar 2010. Mago nyithindo ma pod tindo mok nyal paro kuonde mane chama wae. Actually, nyeja miyo ji nyeno ni ng'eni sama donjo e od bura. Joma nonyuol sama donjo e od bura. Dhi go kura higa 2027. Omiyo mano en gima waseneno wan be kendo mano e achiel kuom gik momiyo ineno kwa chako wuoth makoro wachako ni. Wadwa ni mondo wayud thuolo gi joma tindo ma youth league marwa wadwa medo mijing'o, wadwa medo gi majira mondo gibed motegno. Kendo achiel kuma ng'eni jiero dhi bedo matek kabisa en youth league mar the party mondo wanywand jomatindo e party wamige thuolo. Kendo kineno sani kata functions wa kama manyo wan gombeta ni jomatindo go wamiyo thuolo bende gimbe gigolo pachgi kendo giwuoyo nyo wamiyo jende kanyo mokore mang'wen thuolo mondo bende wuo gi jopiny nikech sani nitie kaka gitudore gi jopiny. Machielo kendo en wabed gi youth league conventions counties wagi mondo orom gi weche party mondo gi understand gima ODM ochung'ne. To ma loyo duto en jomatindo nitiere yo magi gitimo go twak gi tinde ahinya e yo mar ong'we yamo. Wadwa ni mondo wabed gi team ng'iyo weche mag ong'we yamo gi ahinya mondo gi bed ka tudruok nitie maber gilony maber kind jomatindo ka giwacho weche duond bura mar ODM kendo ka giwinjo bende sigana mar ODM gi kuma nochakorego to giwinjo sigana mar party leader marwa be kuma wae gi weche mag demokrasia. Koro mano en wach mwaketo mbele ahinya kendo achiel kuom en mise motegno mwagere chenro mwachako sani
mar revamping the party. Nitie joma seyo mawacho ni ok uketo yore mag ndikruok ayanga maber. Jomoko wacho ni kanu usewuok Siaya to joma ndiko ji bende wuoka kodu. Kusea Homabay gimbe gi wuoka. Nitiere karande mundiko mochung' ma kamoro amora ma ng'ato dhiye to pod ginyalo biro koso time nang'o. Sani ne pod wachako ahinya miluongo ni digital registration ni. Yani itimo bedo jakanyo no kokadho e mbui. Ma wasechiwo yo ma wadwa ni mano timrego kendo ing'eyo namba mwasechiwo cha. En apani sani koro ji mang'eny ong'eye. Koro namba no nyalo konyi e ng'eyo ni to be jakanyo no koso ok jakanyo no mar ODM to be idwa bedo jakanyo no. Kidwa bedo nitie kaka oteri mangi bed jakanyo no mar duond bura mar ODM. Na winjo ng'ur kech na wuoyo gi jowinjowa e radio Ramogi gokinyi. Awinjo ng'ur ka giwacho ni ing'ado pesa mar credit dhi mang'eny kitiyo gi namba no. Asekono jowa ma otelo ne weche registration awuoyo gi Philip Etale mochung' ne communication nigi nonane wachno mondo wang'e ni to en pesa di mikawo kuom ng'ama dwa check on to be na member kata madwa register kech gini platform ni waketo ni nono onge pesa michule. Koro mano wabro nono ka nitiere kuma ng'ikruok nitie to mondo walosi. But wabro keto bende sani watimo rombe ne wasemiyo jotendwa mag counties thuolo kendo ibiro neno ng'wech ka ringore ma wadwaro ni branch ka branch kech branches magwa gin constituencies ge ward ka ward ma en sub branch to gi polling station gin mage units magwa polling station mano structure mar ODM to ge ward to ge constituency. Koro polling station branch sub branch then branch wadwaro ni mondo waket yore ma itimogo ndiko mag jo kanyo no mag duond bura marwa kendo mag timore motegno ahinya kwadhi e chak higa ka mondo ng'ata madwaro ni mondo bed ja kanyo no mar ODM oyudo thuolo mar bedo maonge obadho moro amora moketne. Maka koro gik sa yiero ma koro watimo yiero to ji ok ywag ni tang'o momiyo utimo yiero to wan nyok umiyowa thuolo mar bedo jokanyo no. To jomoko maseyo wacho ni utimo masani nikech uluoro duond bura mar UDA nikech gine machal ka gima giyiengou matin ni gibiro kocha gisendiko ji jomoko bende gikawo dok kono. Un gi luoro moro amora mago joma neno siasa yo mathany ing'e ni duond bura ka duond bura kutieko yiero ni nyaka ji ga muya. So wan watieko yiero manyocha 2022 en na higa mokalo koro ka higa orumo gi dweche 4. Koro nyore kwa tieko yiero ji nyaka nyoga muya nyaka udog chien ugo step ng'i to yiero mokadho nyodhi nade ma bende nitie lokruok minyalo tim. Kata sani wan e duond bura erigi wach mar jo UDA wan e duond bura mosebedo gi buche mang'eny kendo wane ma kuku mag duond buchwani osebedo ka romo. Central Committee oseromo mang'eny, National Executive Committee oseromo. Poka winjo buche mang'eny, buche UDA osewinjo mana achiel kende at the national level. So wan gi chenro wa jo UDA ing'eni dhi timo yiero December ni gin garaka moro kanyo. So gidhi timo yiero December. So nyaka ne gichak weche mag registration mokwongo no nikech wan chano ni wadhi timo yiero higa manyien kochakore dwe mar 4. Koro sani e ka sa ochopo mwatime registration nikech yiero wadhi biro bang'e. So kan tiyo joma kopo wadgi en jo UDA makopo wa king'eyo kata structures mag UDA gikawo mana structure mar ODM magi gi copy paste. So gine magi kopo wa luoro moro amora dang' ibed go gi UDA ni UDA nang'o. UDA en party moro manyore kochakore ma ji be pok ong'e kata kore malong'o. En ni jowa gi samoro dhi e gweng' kucho to luongo ji imiyi pesa ni mondo ibed jakanyo no mag UDA to ok ging'eyo kata gidonjo e UDA ni gidhi timo ang'o. Kata dang' ipenj ng'ato sani UDA miwacho no ni jakom UDA Trevor in kamoro nyalo ng'eyo to dhi ane Turkana penj UDG kata kochokora pari penj gini jakom chama mar UDA iluonga ni ng'a. Ng'eny ji ok ong'eyo nyaka nyong dhama ae ji mang'eny ok ong'eyo ni Cecil Mbarire tinde chair
mar UDA. But chairman mar ODM kidhi Turkana kiyudo ji 10. I'm sure ni ji 8 nyaka koni ni national chairman mar ODM en nga. Omiyo chama mong'ere Kenya ka en ODM. UDA kore kachako. Jowa mineno kasore ni kia nigi timo registration e piny Luo. En gimoro ma bende waseneno mokadho kata dire mokadho. Aramne PNU gini no register mna ji korwa kocha minyalo dhi Homa Bay tinonka PNU register kata ji 50,000 to ka gikura to gido kura 300 the whole county. Kada mano nosetimore Jubilee kamano. Jomoko ntie ka wabro gike ga 2026 ka koro ji confirm ni ne party mane. Kibiro nonka ng'ato wacho ni to ng'ama notera UDA. Jowa minyine no giwacho ni register ni ama bro goni gikoko to nya dhi UDA na. Jogi nyaka be no dhi ka M-Pesa kao details maga. Omiyo party oking'eyo ji kadonje. Kiketo ni ng'eyo ji kata miyo ji pesa mondo donji party itimo kayem nono. Party ji donji gi chunygi. Omiyo ma ka gina ukora ma jomoko temo keto ni UDA gi register ji marom kama mondo dhi omed gi pesa mondo gidogo miyo pesa to igoro ka jakom mar ODM igni mabedo igni ochiko kigoyo igni madhi mana 10 kigo tarubin king'iyo kama ang'o mosebedo ka yiengo patini momiyo koro samoro jomoko wacho ni mbi mare dok piny tang'o ma koro nyaka tim sani ka koro ji ochimo higa mar 2027. Ang'eni jakom nyokwero ji ni kik wawuoye wach mar higa mar 2027 lakini chama to nyaka chak ng'iyo mbele. Ang'o mano ochako party tang'o ma koro dhi timo mopogore mondo higa mar 2027 party obed ni otegno. Anaparo ni jasiko ODM maduong' mosebede en mana ni ODM poko oloso serikal. Mane jasiko maduong'. Trevor gima jowa samoro ok appreciate ni party ma okoloso serikal ng'enyne gilalga. Ineno kata party manongirore manokelo uhuru e Kenya ka. Momiyo wan gi thuolo ma wan go e Kenya ka miluongo ni KANU. Nen party molak ahinya. Kendo diere moko to nena kende. To party no ka nyocha 2002 ne ogole loch. Tinene na bang' mano ka ochiko chalo na mtoka mo obedo released maonge kata driver ye to dhi mturumuko. Koro mano ineno cha party machielo kata duond bura machalo PNU mane kata kapoko bire PNU NAK mane Kibaki odonjo gatelo. Bang'e no NAK no tinde in gina Kenya mar Martha Karua to gina NAK mo regional mar Ngilu pod en kode kanyo kamoro onge kata jaod bura tinde kata chieng. Kidhi e chama mar PNU mane Kibaki odhigo kendo sani onge kata jaod bura mag PNU go. Neno ka sani nyocha nitiere TNA then wadhi Jubilee to ODM ni etino ni akane chake 2005 koro maero embe no dwa bedo pogruok ODM Kenya kaeto koro ODM wuon ni wadhi ge yiero ma 2007 onge higa ma wasebedo maonge jod bura moremo 70 kendo kwa yiero manyocha 2017 kwa dhi 2022 wamedo jod bura 13. So chama mar ODM en chama ma gikisungu wanyaluongo osebedo gi resilience. En to poko bedo etelo to en gi nguvu miliwor ni en chama mosebedo etelo kata manie etelo. Koro midhiero ma wan go en ni ka ji otieko yiero to ok wadonje sirkal kata ok wabedo gi sirkal joma nigi hie mang'eny joma chunygi ok otegno to ringo dwaro ni odhi obed. Nitie jomoko mong'iyo gi gisungu soft life ngima mayom ok gidwa bedo kama tich teke kata opposition so gin giringo giwewa seche moko to midhiero machielo bende ma seneno ka ji wuoye mang'eny kata an bende asewuoye samoro en weche wa mag walo jochung kata nomination osebedo ka chandowa ahinya. Wasetemo manyo yo ma mondo walose go bed makare pok obedo kama
an dapakra kabedo kaka jakom ni koro to ber to pod wamanyo kore wasemanyo kore chien kucho ntiere improvements mosebede ntie dok chien be mosebede emomiyo ineno kata sani ne wago piny duol manyochung' ne yiero mondo wabed gi duol machielo. Bende wachak wang'i kata ka watimo ne wakeye obed devolved koro pod duon jo party organs pod wago mbaka wachno koro kanyal wuoye matuti sani but en gima neno ka ng'eny kaka party iriambo taparo ni ODM party miriambo ni magi penjo ma owino min mulo ni godo ni jadeko owino mulo mar godhi penjana John Mbadi niya namba 1 gi method mane kagitimo yiero mano yiero mano namba 1 mar yiero mar ariyo gidhi tiyo go kang' mane maywayo piny kaluwore ni ODM osedhi marach kaluwo mano mar adek en ni wang' ni uru jopiny oyier jogi magiero ok wadwar asie magiluth kwachako gi penjo ni mokwongo ni gibiro tiyo gi method mane method ma obiro tiyo go lando nikech ng'eyo ni ODM pend chik mar ODM oyie kabind yiero mopogore opogore kata kwa yiero jo party nitie moko ma iyiero direct moko inyalo yier go opinion poll ma tu yiero mar party either wanyalo timo secret ballot or ji nyalo kata ng'eni en gima timo kitime polling station en gima ka kwe nitie to ji nyalo riado ji nena ayanga ni ng'ani oyombo ng'ani kun moko inyalo ting bat kata consensus ahinya ma waketo e maini marwa en ga consensus samoro bedo piny to wacho ni akaja komo osewuok e clan makama to koro secretary wagole clan makoni kaluwore gi kaka gweng'u kanyo chalo koro ibro landi kabind yiero kaluwore gi board ma wabro keto bro lando kabind kaka wadhi timo yiero ni to wach mar ni ODM kako osebedo kaka wabro ywayo ji e piny kaluo ma osebedo ka chunygi otur gi chama kamoro amora ma ji dhi yiero nyaka chunygi tur ok en kata mana ODM kende en kamoro gima pok wabedo go ODM ka en system of reconciliation ere kaka bang' kwatieko yiero kata ka wadhi e yiero ere kaka wakelo jowa machiegni mondo ka ng'amoko wipo noyudo gima nodwaro cha pod beda jakanyono to moloyo kendo en ni wakibed gi kabind yiero moro ma ok gi campaign moro ma ok wewa ka chuny ji okethore ahinya nikech gino ok en kata ODM kende kiwinjo story mar Labour in the UK Labour no budho igni ka onge e telo ma UK to kane ginono ne ginongo ni yiero mar party makelo problem nikech ng'eni Trevor samoro wayware kodi kaka samoro awinjo ni dwaro penya kacha kani mano wach mapok chiwo thuolo mondo wachi but awinjo kuoth moko koda gin miriambo man korang'ne e gine to ka ambe na adwaro komno to wadware gi ODM koro ng'eni onge policy ka ma wanyalo uso ni koro policy mari en mara en nikech wan e chama achiel koro wadonje weche wawegi miluongo ni personal attacks koro yanyi kaka mono sewi 4-5 in bende yanya kaka ang'ama nono an pok na kendo nyaka ne chwe pinyni samoro yanya kaka an winjo na madho njaga koro ng'eni kwa tieko campaign makoro ine miyombo mondo abed gi chuny mar ungo ilwedo koro nikech koro ine miting'o bandera marwa koro anyalo bedo kata mamor gi ungo ng'ato lwedo manie chama machielo nikech an gi sigu e chunya koro magi gik monego wang'e ni to ere kaka watimo weche wa mag chama gi momiyo neno ka party leader marwa nyok mor kobiro gweng'u ka onwang' ka ji ochako ywaruok moyiw e party ka to samwa yware kaka jo ODM walaro kom mar governor mar MP mar ang'o to nitie jomoko kucho ma bende dwaro kombe wagi
ma ok jo ODM gito waweni gi thuolo. Pok iwinjo thurwa kucho simoko kiwinj kata ka ng'ato dero wach ne ja UDA nikech wakawo ni jo UDA go onge kuma dhiye. Koro in inuong kidero mana wach ne ja ODM. Magi gik monego wang'i mondo wabed gi system an wanyalo chake chon. And ka nitie system moro an ing'e ni pok awacho ni winjo kiluonge na Siema gi Luth ok apan be na Siema gi Luth ahinya pan gi wuoye wach direct ticket manyocha ochiw otiko manyalode ni tingeno otiko manyalode ni be nokwatime atima ka onge kumwa wagole kada miluongo ni vacuum. Otiko ni notim survey kuonde mang'eny. Kuonde moko ne watimo consensus jibedo to winjore like mane watimo mag Homa Bay gubernatorial ma Homa Bay wabedo piny to wawacho to moko bende notamore biro wabedo piny ji wuoyo to nitie mane watimo kaka constituencies ki ne wang'iyo ma bende wakungo wabedo gi parameter ni kama ng'at ma oyombo jowadgi gi percent ma okure ma 15 to gi ndalo modong'ni to waneno ni onge tiende tero jogo waketu piny to wakoni ng'ane in waneno ni iung'ane lwedo to bende en ratil mane kare ok mane ke mane ji ywago ratil ni ok wayiego ng'ane mano piny ing'eni kelo to nwakelo professional pollster mati polls kata ka koro yie kika luong nying gi kaendi but nwakele to ji nigi ng'ur to ing'eyo ni jogi be jo Kenya so nyalo bedo ni nitiere ungruok nyakonchiel mane gibedo go kuonde moko. Koro gima wanyalo timo kaka duond bura ni kopo ni gima kama pod wanyalo dhi go mbele to wamak mondo koro wane ka en consistent ka en duoko mawuok chalre then wanyalo keto piny wako ni aka koro wawach ni Sinovet golo ma Infotrack golo ma mae kaka en koro waneno ni onge kata dwa kel mana mar 4 to Trevor poni malo. Koro kamano ji oyiego ma ji tiyogo maber to onge tabu and king'iyo samoro jok manyo bendo wacho opinion polls ni othoro golo paro ni othoro golo ni malo tino ngara kanyo wadhi kod gi yiero to ng'eny gi nyothoro yombo man nani koro kanyal dhi edite nitiere kombe moko mane wachako dwa timo mopogore gi kaka opinion polls ogole kaka Western nitie komo mwaweto ma nen clear ni ng'ama nigi ma ji dwaro koro kaka ne ochako dhi gwenyore ma ng'ato no ne moyudo kendo otiko adhi nodhi independent ma oyombo candidate marwa kama ne nonka kuonde tejo ODM moyudo kombe but kanyo tinonka ne to ne wan gi duokono duokono ne nitie king'iyo opinion poll survey to ng'amoyombo sani ni man independent emane ni malo koro dinwa tigi mano kaka nwatiyo go kuonde mamoko kom no de koro wan moko wacho sani no kan ni Trevor pinda ni ere ng'ama ila biro sidho nwa e kom mari mar 2027 ma Victor ja Chelsea from Ugis jakom ni Nyakawa to nokwero wach mar campaign machon to jomoko ni pinjo wakaendi ni gimomiyo jatend piny Kenya masani nodonje kom mayot en nikech no jago campaign machon chung marwen mane koro sani ato kapane nikech no chako campaign machon en anino tiyo gi propaganda mang'eny kaeto gi gik manotimo re yori sayiero nikech ing'eyo ni chien kucho ni neno ka jakom ne pod kata opinion polls ne golo nini mabor but kakoro nwachiko yiero ni neno ka within a very short time dwechego inonka jakom no se dhi mbele opinion polls koro ne gole nen mbele mar jatend piny owacho masani gima wach ng'ama nyalo dhi dwaro kom yiero mwadhi 2027 en gima ok wanyal ng'ado gi sani nikech gik mang'eny lokore siasa lokore okinyi godhiambo inyalo paro ndiere moko nitie ma ni wacho kata kia Matiang'i ni manyalo bedo presidential candidates kia Gideon Moi ungulwedo tineno ka koro wachiko yiero tineno ka penjo ni kwa miyo Gideon Moi otiko dino yombo
So gin gik mang'eny ma nyaka wang'e kwadhi e yiero mwadhi e 2027 ma ka gik sama winjore to koro wawacho ni ng'ane ma mano bende decision ma principles ge ema make en gima kikete badgi ni yawa ayanga to ji nyalo gore ma onge duoko maduong' ni gore physical badwa gore verbally ma onge duoko sani gima ng'ato ka ng'ato onego tim man gi lek mar bedo nikech thuolo to nitie. Aneno ka yo mitayo go weche kata chenro mag piny owacho thuolo nitie and jo Kenya nyalo bedo gi buok ahinya joma ungo sirikal masani lwedo to duond bura sani otim ikruok gi kaka duond bura ka jo Wiper dwani Kalonzo okaw oyudo tiko jo Wiper oningo koro ochak ikruok mondo giteg Wiper sani en sa tego duond buche wan kaka ODM wasechake wadwaro ni jonak Kenya bendo chake wadwaro ni parties temo ni kod riwruok Jubilee bendo time mondo ka kuro wagi 2027 chama ka chama kata duond bura ka duond bura nigi teko kuro wabedo piny e mesa to wawuoyo kwang'eyo bende teko ma duond buche gi nigo ok ibeda beda piny ni an arito ni koro ibiro miya kata mana jakom wuon pok aneno kumobede korito ni biro miya. Okay. Koro sani uchungo wach mar campaign te onge ng'ama dhi temo campaign nyaka suba maru kuma uywaru gi Karoli. An ok aywara gi ng'ato. Trevor, ing'eyo ok en ni wachungo campaign apa ni gini oningo wawinje maber. Nitie kabind campaign ma ok ber ahinya gi sani like ka koro inuong ka ng'ato owuok ni en koro oketo loudspeaker Orlando dwaro governor kata dwaro MP to ja ODM komno ni elwet jo ODM wan kaka chama duond bura nyaka wabed selfish nyaka wa protect nikech kuketo nugoru to kom ni wan go thuolo nitie ni wanyalo wite nikech sani thuolo ma ja ODM oningo ti mondo neni kare ODM chama mar ODM gi ng'ama nyoy gi yiero ni nyalo tiyo ne jopiny to kuonde ma wanie gi ng'ikruok nyaka wabed gi replacement nyaka wabed gi joma nyalo step in manyalo donje e worno nikech ka koro wayieri gotiko mar ODM ochando yier bondo gotiko mar ODM Elisha oyier game gotiko mar ODM the same gi Ojienda Senator Kisumu Karoli Suba South Nyameta Uriri and the rest jogi koyier to gigwenyore Jalango nika gigwenyore gi od bura ma gi duond bura manu otero gi od bura ing'eni koro onge ng'ama chung'ne sani eni kidhi kata mana game Elisha ka wuotho bo wacho ODM ok owachi koro ere kaka dogero ODM game sani kibiro Suba South Karoli wacho ODM owacho gigene en sani opako mana sirikal mantie to sirikande ni to wadwa ni wagole telo kogik 2027 koro nyaka wayud joma koro bende bedo ka okang' mar kawo kuondegi so nyaka wan bende wawuothi wa engage kaka Suba South an already I engage gi ji kendo I engage gi voters nikech ODM ok nyal bedo an mane constituency ma national chairman ae kendo sama nyo jachung' ma sani wan go kanyo donjo nyo wadhi mwatimo ne campaign party leader dhi an adhi atutukura adhi ndalo buora naka atimo ne campaign ka koro ogwenyore kodwa kata obedo thenge koro ng'iyowa kaka jomoko nono koro nyaka wakaw jothurwa nikech supporters mag joma nogo kura to gin jo ODM koro nyaka wakaw jo ODM go mondo wami alternative so mane matimore gin onge ng'ama koro dhirogi gin gidhirore kendgi sama yo wang'o jakom to koro inyalo wacho ne ginang'o ka koro watieko dakika achiel jopiny mawinji sana an gima nyalo temo wacho en ni chama marwa mar ODM ni en chama ma otegno kendo en chama mosekelo nwa ohala mathoth kaka oganda kata ka koro aweyo Kenya mangima jok mawinjo dhok mawacho ni king'iyo gik masani timore counties wa de ok otimore ka de ODM ok ochung' motegno mondo sirikal mar gwenge obedie winjo ka samoro nyawache
anane kukete TV jomoko biro thurwa kucho to kono wane un yuluo utimo marach ukao tong gweno tetete ukete basket achiel to en nyisa ni en dot mane Kenya ka mose sudo atwa mabur gi siasa kokoriwore kuketo tong gwendgi e basket achiel koko go kura chama achiel kata mana jowa makure rutioge jowa ma jogotgi jokalanjengi nyoge go kura te ne chama achiel magi bende dinyo landwa ni wan mwayombu kaka no landgi ni gin bende koro gin mene opposition an mano ne gitimo kana mana 2007 ne gibedo kodwa kata 2002 ne gigo kura ne KANU to KANU no yombi gibedo opposition jowa ma jo diere kage jo central 92 ogo kura basket magibedo opposition 97 kamano 2002 giyudo teno gitiyo nyaka koro nyoge weyo kendo be gigaga every year gigoyo okapu achiel kata mana manyoro ni Trevor ma 2022 dongo nyoge go kura okapu achiel the same gi yawa majatol wakamba makuro nyongo alwedogi gibe gigo kura okapu achiel so angumo miyo goyo kura okapu achiel mar jaluo ni en midwa idhe gima timore ka en yo senete kuma jaluo kama entie kech ngeni jaluo adiri wasebedo kwa wajo ni ngeni jaluo akene luo ni rembo kech to gimomiyo ji oluoro wa e Kenya ka en wacha di ni jaluo oriwore to jaluo ko wacho ni timo to timo omiyo ka ng'ato biro kuom jaluo to ong'eyo ng'ama biro ire mokwongo ni ong'eyo ni jaluo biro nyisi adieri to kendo jaluo ko wacho ni timo to dhi timo to kendo jaluo oriwore timo gino so tekowa en riwruokwa. Erokamano jakom. Mano mheshimiwa John Mbadi jakom ODM gi jaod bura mogwelo wacho ni gibiro ndiko jikunde te ubro dhi adhi ticheko ka be in jakanyo no mar ODM to gibiro ng'iyo ka ginyalo loso party mondo mi bad party be motegno ka wadhi yiero mar higa mar 2027. Anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa onere Sadik.